Jood bura medo kwedo doho mane ogolo ng'eto ni aguch omenda mar NGCDF chik ok opuodho ka gisiro okang' mar od bura dhi kawo mar mako bura e doho mar apil. Jaod bura ma Suba South Caroli Omondi gi nyawadgi Magema Elisha Odhiambo wacho ni ok girwako ng'eto mar doho kendo emomiyo gidhi mako bura e pingo ng'etono. Ne giloso e boma ma Homa Bay kama ne gikoni aguch omenda mar NGCDF osekonyo miere mathoth ma nyithindo ok nyal yudo konyruok mar school fees miyo gole oko biro ketho somb jopuonjre mathoth. Gikoni kaka jood bura gidhi bedo piny bang' mako bura doho mar apil maneno ni chik matayo agulu mar CDF obedo mondo omed konyo oganda mathoth. Doho nong'ado bura, mano to ok wapingi, lakini wan kaka wabunge waseng'ado kauli ni wadhi timo appeal. Bang' mano wadhi chako ng'iyo chike mondo wane ni CDF ok ogol. CDF e gima osekonyo raia be mokelo projects ma ji neno e kor gweng'. Ohingo gik ma counties government timo, ohingo gik ma national government timo. To CDF be machiegni gi ji. Katiba mar Kenya wacho ni people will decide their own development. Kendo development will be closer to the people. CDF ema kelo gigi. Koro onge kaka wanyalo weyo CDF ni igolo to CDF ema waneno koseloko Kenya. Wadhi keto appeal, bang' appeal wadhi ndiko chike manyien, CDF wabro geng'o ne jopiny gi ngima marwa kaka wabunge. The county governments, the MCS, need to enact a law that protects the Ward Development Fund. So even as MPs protect the CDF, they should also protect the Ward Development Fund and allocation, so that if those together will have a better impact in our communities.